riwruok margi teko margi koso riwruok margi no podo konyiso teko magintiere ada wacho gimoro achiel. Gachagua chalo tuo mar kansa. Tuo mar kansa ma kodonje dendi to koko ogole kapod onegi kapod kapoko olandore to chamo del. Okay? So emomiyo nineno ka President William Ruto noyie ka parliament owacho ni mondo wa solve problem mar Kenya nyaka wa thich ng'ani oko. Mano thiche mobedo impeached. So as it stands mokwongo Gachagua ok nyal chung president. So en gima sani otimo en gi odwa noket kuche moro monya honugo. Ni an gi kucha moro ka e okapu anya uso ni. To time makare. To emomiyo anyisi ni mokwongo that is not right. Ng'ama osebedo impeached ichalo ng'ama otere death row politically. Kibedo impeach manyiso ni jopiny o decide and jopiny through representatives ke parliament and any public participation not him ni indo kone gibede telo at all. So kone go lose kata telo. That is one. Two, the message ma Gachagua wacho ni Nairobi onego ginyalo decide. Nyocho wacho ni gidhi kawe kaka DCP. To DCP no wacho ga ni mar oganda gi. Manyiso ni mar oganda ma Mount Kenya kendgi. Sani kich koro nyo yudo backlash from jopiny koro loke ni United Opposition. To kama nyo wacho ni margi nyo wacho ni Kalonzo gidhi miyo mana achiel giri ka 16. Mano wuoro mano ng'ama ok nyal yiene mondo decide destiny ma Nairobi because Nairobi ni en mar wate. Okay? Now, ka answer question ni to be strategy gini nyal succeed. Adwa ni mondo wang'e ni wasebedo led gi propaganda over the years. Okuyu kata oganda mama sawa. Gin mana 14% of kura ma Kenya ka. Okay? Jaluo and 10% of kura ma Kenya ka. Waluya gin 11% of kura ma Kenya ka. Oganda Makalanjin kiriwogi Makalanjin te to gin 18% of kura ma Kenya ka. So it is a lie ni oganda mama sawa gi ng'eny maloyo ogendri moko. And kata Nairobi en kar ji te. Okay? Ena ni jomoko dok ga go kura dala. To ka karwa te strategy nyaka jo wabed go mondo wa make sure ni wa retain Nairobi. And there was a very good strategy ni ka jo UDA nyose ka kura moko Nairobi to jo ODM go position nyo ka kura moko. To ka nyelo zo Nairobi to jadung Raila gi jadung gi President Ruto nyo riwore. Magi back Sakaja I to take over the committees mag county assembly. Adwa ni mondo nyis jowa ni if we apply the same principles manyogi apply momiyo pod jowa nigi voice in Nairobi. Jowa ni speaker en jaluo. Committees ma key joluo manitie. Kibire government mar Sakaja ka tiro ni chief officers gi CEOs gin joma nyo Raila ema nyo o propose mondo bed kanyo. What I'm saying ni kawariwore gi supporters mag President William Ruto to go gendni moko mag Kenya te to wabro lock out Gachagua gi ethnicity ne ma Nairobi no to kwa pogore to wabro dong oko. Kamana kaka en kalore kod wakili Joshua Nyamori biliano jiwa antiere iri wach makama ni Nairobi du chimanyoro ero kamana enya adwa loso ga siasa ma Nairobi anasechu